Michano bagi e pacho kae. Twak moluong kod jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Millicent. Erokamano ahinya, Joyce. Achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu. Aneno ka Kisumu ochiewo maber, chieng' rieny, oganda bende osewuok ni e yoregi mag manyo yuto mapile. Ka bende an gi moko kuom jodak mawuok Kisumu ma wadwa ni omiwa pachgi kotenore kod twak ma idhiro kowuok kuom jatend piny William Ruto kaachiel kod ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga. Adwa ni jopiny onyiswa ni to kan gin ka ging'iyo wach twak ma kamae, ginyalo wacho ang'owa. Wach twak ni owinjo dhi nyime koso ooyo? To ang'o miyo giwacho weche ma gida wacho koda ka gisiro koda ka gikwedo mana kamano. Machiegni abiro chako kodi kaka girl child. Iwacho ga ni gimoro amora mitimo nyaka wakete one third gender rule. Koro gi in ibiro chako gi nyinge mondo inyisa ni to waseneno ka nitiere twak ma idhiro pacho kaendi mondo obedi kowuok kuom Raila Odinga ma en ogai mar Azimio kaachiel kuom jatend piny Kenya William Ruto. Inyalo wacho ang'owa? King'iyo kamera tichak gi nyingi. Erokamano, gi nyinga iluonga ni Linda Ogweno. An jadak ma Kisumu County ka, to sana sana iyuda kama iluongo ni Migosi Ward. E wach ma kawuono madhi mbele, wach mar twak, an kaka ng'ama rawere daher wacho ni wachni ok daher mondo odhi mbele. Gimomiyo wawacho kamae nikech waseneno mbele kanyo ka wuoyo osebedo ka timre, to gima wuok e wuoyo no ok wane kitimo. Shida mwan godo Kenya kae ok ni dhano onge paro ma giseketo mbele kanyo. Iyudo mana ni gigo ma ji oseyalo mosekadhi monego bed ni itimo ema ok tim. Wan nyaka gi katiba manoyal gi dhano mosomo mong'eyo weche mang'eny, to wayudo ni odiochieng' ma kawuono kata katiba ni ok luw. Koro mano e gimomiyo wawacho ni wuoyo no, dhano osebedo ka wuoyo to ok wane ka action bedo taken. Kwang'iyo kata NADCO report, report manyocha osewuok e ng'anyo manobedo abeda higani ma mbele kanyo. Waneno ka ripodni pok obedo kata implemented. Gimomiyo pok otim kamae ok wang'e nono. Nyocha waneno ka rais oketo koke e wach IEBC. To oketo mana koke nikech koro maandamano ma rowere osebedo ka bedo godo ka gi pressure ma gisekelo. Mano e gimomiyo noketo koke. Ma po nono ni gino ne onge, to pod gini kata seche moko de pok oket koke. E gimomiyo wan wawacho ni aa, wuoyo wasewuoyo moromo. Wan gima wadwa neno sani ni action mondo otim. Gigo ma rowere wacho kaka gimoro kaka ni ng'ano motelo ne polis onego bed ni chung' kando, nikech waseneno ka jogo moneg kindwa gin jogo ma innocent. To gigi notimre chien kacha kendo chako nuore kae. Kaka ng'ama a Kisumo, chien kacha nwaneno kaka ng'anyo ne nitie. Jowa ma Kisumo moko ne onegi. To IG Koome nowuok owacho ni nwakawo bodies koa e mochari. Koro kendo sani wachako waneno ka jogo matindo kendo chak kendo ngimagi ikawo e yo mok kare. Koro mondo o step aside.